Warangane kamachielo kama dhirokani Lucy Mureithi maena jadak e kaunti ma Nairobi jaloch mar omenda maromo siling milion 3 e tugo mar Jipange na Viusasa promotion. Lucy nolimo studio mano mar Viusasa mar kao mich mare kendo timo nyasi bang' bedo jaloch. Kata kamano e odiochieng' mogik mar tugo mar Jipange na Viusasa, Monica Mburu bende noyudo mich mar omenda maromo siling milion 1 kuom bedo jalo mosebedo ka nyiewo kendo rango tipo e mbui mago mag Viusasa. Bang' kelo moro modhuro kuom dweche 4, tugo mar Jipange na Viusasa ochopo e giko mar odiochieng' ma kawuono kendo weyo miche mag oganda gi mor mogundho ma en tugo mane ochaki mondo mi oganda obed gi ng'eyo e wi Viusasa, kendo oganda mane obedo joloch nosoyo e ofuko siling maromo 50,000 pile ka pile, achiel kachiel gi milion 100 juma ka juma. Kinataka sasa kufungua kabiashara gangu. Kabizi kangu kenye sasa nitaomba tu Mungu anisaidie zisirudi chini. Pesa inakuwa very emotional. Ukikosea itakuimpeach sasa kutoka mali huko. Maana zile relationships ziko. Najua sasa simu zenyu zimelia. Watu wanaona kwa TV Sana. Lazima ujue nani unasaidia na nani hutaki kusaidia. Sasa tumeelewana. Lakini pia la mwisho ni lazima ujue pesa ikai mali inatakikana ama mali inahitajika. Inakaa mali inaheshimiwa. So udumishe heshima ya nini? Ya pesa.